weche mag mosenindo Ng'ondowere rumbi mar lit gi kuyo kwako kaunti ma Homa Bay e kinde mar ringre jaod bura ma Kasipul Ng'ondowere ochopo e kaunti no motelo ne ik mare matimore kiny. Ringre jaod bura no orwak gi nyadhi ka owuok e paw ndeke ma Kabunde ka itero achiel kachiel nyaka Kachien ei Kasipul. Kaka jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich lero, gavana ma Homa Bay Gladys otelo ne jotelo mamoko e jiwo kwe e kinde ikno. E alap ndeke ma Kabunde saa 5 mar okinyi ndege moting'o ringre jaod bura ma Kasipul Ng'ondowere molo achiel kachiel alap ndeke ni gi ringre jaod bura no. Familia mar Owere, jotelo kachiel kod joywak meche gi meche bende ne omol e lap ndeke ni mar romo ne ringre motelo ne nyasi mar kopo mare mogik mibiro timo odiechieng' makiny. Karita kwe bende ne ojiw mar neno ni kwe obedo e kinde mane kowo ringre jaod bura no. Thuolo machuok ndege chung kendo familia mare wuok achiel kachiel, ringre golo kae timo ne alam machuok kae tikete nyamburko moyiedhi ka ji owuok wuotho chomo dalane mane gweng' ma Kachien. Nyamburko mathoth, apikni buora kachiel kod joywak meche gi meche ne owuok oko mar romo ne ringre jaod bura no. Ka owuok e lap ndeke ma Kabunde, ringre jaod bura no ne odonjo e boma ma Homa Bay kama joywak meche gi meche ne owuok oko mar kowe ka moko bende ne fwayo genga apaya ka gichiwo ne luor mogik. Kweth nyamburko manokowo ringre jaod bura no ne otiyo gi apaya mawuok Homa Bay kochimo Kindu Bay kama jopiny ne oyudo thuolo mar chiwo ne luor mogik ka gidonjo Kosele nyaka e boma ma Oyugis kama jopiny ne obedo kod thuolo mar neno ringre skund Primar ma Goro Sare. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kaachiel kod jotelo mamoko ne ojiwo oganda jo Homa Bay mondo onya kwe kod horuok makende e kinde ma Kenya timo kopo mar jaod bura no. Adwa gone jo Homa Bay gi jo Kasipul erokamano nikech giseketo kwe. Giseketo kwe makende kendo en hero wani kiny bende wako gai ma milambo wuoi ma wuodwon lo wadwani wakowe gi kwe, wadwani wakowe gi nyasi, wadwani wakowe gi nyadhi mondo piny ong'e ni Ng'ondowere ne en ng'a. Wadhi kowe kaka mijumbe manotho ka ni ofis kendo wadhi kowe gi nyadhi, wadhi kowe e yo makare kendo wakwayo ni kwe mondo bedi ka wakowo wadwa sirkal. Wanga bende nokwero joma koro tude gi nonro ma sani obila mag okwach kich dhigo nyime nek makoch mar jaod bura no ka okoni mondo chiw thuolo ni obila mondo tim nonro margi kaluwore kod nek makoch manotim ne jaod bura no. Obila timo nonro margi kendo pod gidhi nyime kendo waseneno ka gik mang'eny osetimore e nonro no. Nitie jomoko mawacho ni gavana otimo kama kata owacho kamacha. Adwa wacho ni an kaka gavana ma Homa Bay aonge tudruok moro amora gi nonro ma obila timo. Wadwa ni obila otim nonro gi to gibiro miyowa report e wang' sa ni ng'ama notimo tim maundu ne Mheshimiwa Were. Magi timore ka komiti mar arita kwe e kaunti ma Homa Bay ka otel gi komisona ma Homa Bay Moses Lelan ne ogolo siem ne jogo machano rocho kwe kinde iko mar jaod bura no ka okone gin kod maling'ling mag jogo mani kod paro mar kelo koko e kinde iko no kendo gibichiwo ne gi thuolo. Credible intelligence points to certain known individuals planning and inciting unrest during the funeral proceedings. This is not only unacceptable but deeply disrespectful to the memory of the late Member of Parliament and to the grieving community. We wish to categorically state that no individual or group will be allowed to instigate, sponsor or perpetuate violence or lawlessness during this time. Wuoth mogik mar jaod bura ma Kasipul Charles Ng'ondowere ochakore ayanga lap ndeke ma Kabunde motelo ne chenro mar iko mare mibiro tim e dalane man Kachien odiechieng' makiny. Jotelo kaachiel kod jotelo arita kwe kaunti ma Homa Bay kaendi kwayo kwe ka giwacho ni giseketo okenge makare mar neno ni iko mar Ng'ondowere obedo makare odiechieng' makiny. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.